Ramogi TV. Min od mosenendo Raila Odinga mano mama Ida Odinga ojiwo oganda mondo bed gi kwe moloyo to kinde ni machendo mar iko Raila dhi nyime. Kolose dala ne ma opoda fama yudore Bondo County Masiaya, Ida okwayo oganda mondo kik kel tulo e kinde ma giyudo thuolo mar neno ringre Raila mar ni achiel kuom gigo ma Raila nohero ahinya ne en kwe. Ringre Raila gi sani nitiere dala ne opoda tok chendo motimore alap ma Mamboleo County ma Kisumu kama bende jopiny oyudo thuolo mar chwoyo wang'e e ringre Raila kendo chiwo luor margi mogik. I know Raila was loved by his people, his family, his community, his party members, Kenyans, Africa, and even many parts of the world. The way I'm saying this is because I've received condolences messages from many parts of the world. Tomorrow I hope I'll be able to read for you. Now I want to appeal to our people. I want to appeal to our people that we must mourn Raila in peace. It is a solemn occasion. It is not an occasion of confusion. Things work better if we do it in a solemn manner. Mano kanyero men pinya mano kanyero jaod Raila Odinga Ida Odinga kabende woyo kanyero opoda fam kendo